This and a few of you. Tomi wuok ni wadwa madho, wadwa chamo ang'o gokinyi sani? Sani nyaka wanga dugi nikech yien chama dwa dhi kawo kata koka wang' no. Nyaka ang'e timo ang'o? Yien chama dhi kawo. Iwacho ni nyaka ang'e timo ang'o? Sani ok anyal dhi pesa nikech yien onge. Ineno ka sani koka dhi mondo yien mase mondo matwi kacha. Donge ma nyaka dhi ang'e koka dugi misasa. Wale ngotawuok kata tuwegi. Wayane to notimo nang'o adiera? Wayane to benen waya manonyuol gi baba wadier, wayani adier. Omiya romo gi maiti ni dhano mosetho chuth. Nyasaye, to kata an ba ywak kiano wuon. Inadong sikulu kaka ne mamwa cha ne nyisa. Ok ang'eyo kuma dekoratire sa. Jangan dikora-kopinya, makin madocan dan angonya. Hai. Ya memang nanti kau dia di. Go, nyocha keto kingika ilal go. Ininge ni jakuga bud. Ilal ga ilal meru. Kingi nyocha chamo ka. Nyocha digi ga mbuda. Achamo kingi timiya mana kwene. Iywak ni jo piny ywak ni jakuga mbud. To indongi kwala kingi kama asebedo ka chami ka ni to an gima yudo onge yawa. Kawuono nyaka iduog na ga mbuda. Wanane. Anya digi kingi ni ang'wen, anya digi ga buda reyo. Koro kingi na ne kaki chama kingi na tidhi go ne. Kingi ga buda. Mani chama kawuoe, beyo kawuoe. Ma iluongo ni ingeni ana chiemo nyaka kaduogo chien. Gima mama riwe mbele. Donga ana onge wach nikech an wuod nera chief. Idhi maki. Gambut to kawuono kidhigo. Gambuda kawuono kidhigo live. Ne, ba wuoyo kodi. Abe, ada wuok ka, adhi yumo pi. Uwinja, un kusetieko metho, udutu gelaro kacha. Aduogo tedonu, sabir winjo. Mama, tadakiwe ne baba chiemo. Ine ming'enga pile kaka baba uchiemo, we leo chunya.
Irio na? Ari maber. Ochungane. To ye kune? Ah, bolo kon. To nena osiepni madu. Doktia we koko ni kae mole ba. Ogang. Emo bed mwalo gi kanyo. Mila chi house makar. Arite dala to en obed piny ogo draft ng'ama ng'ongo. Wadhi uru kawuono wadwa rado kode. Ng'ama ng'ongo keto ni otiyo tich wadra. Aro nerwa chief makingi gamise chamo tegi. Matati yeni. In wadhi mana so. Kawune kidwange din maleme. Haya. Kawune kidwange na jabi sof dindarungu jogi tarambe meda sesko yangu parisa uji chapela. Biro magala we. Ni kinga sebedo ka chamo kama kata tugo ni be an tugo ni anyalo we. Kawune to kidhigi gambuda go. Adwa rido ni mok bere. Gambuda okidhigo. Nyaka nye corona biti ni ng'eny kae. Gambuda okidhigo to.